Lalo ageno ni bedo gi odiochieng' makare. Odiochieng' makawuono wuoth Okelai County ma Migori. Kamoro ni Suna East. Kakawuono ane ward miluongo ni Kwa. Odiochieng' makawuono an gi japur miluongo ni Frederick Ogola Ochieng'. Kawuono wadwa puonjore kata ng'iyo ni dhiang' ma bende mi chak onego bed ochamo kit chiemo machal nade. Omiyo kamoro amora ma intie janeno mara yena mondo akaw kinde mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile. Luongana Lori nyaka Black machiegni. Adhi avera Lori. Ingima maber. Abe maber jaduong'. Aneno aromo gi pi moka wacho ni Yes. maber ki maber ahinya kore ma wacho na loge mati. Mane timo kare. Tidhi nade? Adhi maber. Kamano kuom rwako. Yes. Wacho. Machiegni uru. Erokamano. Yes. Fred, anto koro ang'eyi to de ber ka ifulori ne jopiny. Ikuong inyiswa nyingi, gima kawuono watimo odiochieng' ma kawuono ni. An iluongo ni Frederick Ochieng' Ogola kata nying machiek Ochieng' Charles. Ajapur mar dhok, chak. Ese gima timo ka. Koro ma lum. Iluongo ni hay gi kisungu lakini dholuo luongo ni lum. Koro ber king'ade ng'ade tidhi kete motwo. Kokirege masin mwalose go ni dala idhi neno. Koro kose lose kor kimiye dhok. Ok imiye dhok kapod ong'ich kama. Mano onge chak. Idwani koro kuongo ng'ade tipake motwo. Koro kosetwo kokiruwe go ogada mang'ich. Koro kiseruwe go kor kimiye dhiang'. Koro hey ni en hey ma un wegu pidho koso lum moro amora udhi kuma tu ubeta beta lum tutero dala koso ma lum mopidhi. Ma hey mopidhi minyiewe nyaka e duka. Tibire pidhe. Ma hey mopidhi. Yes, en gi kodhi inyiewo. Manyiso ni en ikawe tikike gogada to imiye dhok. Ikuonge bete motwo. Koro kosetwo kor ka imede gogada koro imiye mang'ich koro mabedo motwo. Daher ng'eyo ni ka bende nitie lum moro mopogore gi hay ma in godo kari kae koso en hay ni kende mipidho dhok. Tiyo ogada miruwego. Koro sama iruwe nyaka gi silage bang' ne silage mirino ma iruwone gigo koka gichiemo. Lum mopidhni kata hay ni nitie height monego bed nochope koso kama tie ni oromo. Nitie height mochope koro keno kosedhi mogolo wiye kamagi. Koro nyiso no chieko tayari. Koro ing'ade kosegolo wiye. Ma height mobedo nogikie. Koro kosegike height ni koro ibete maler. Tidhi pak kotwo kaeto dhok chame kotwo. Kae moko chak loth. Yes, en oloth alotha kaka ibete kaka oloth. Yes, en ok orum. Manyiso ni en lum ma koro tiji en bete. Ibeto to loth, dhok chiemo beto to loth. Mane tije. Nyaka Ramogi Ajwang'. Mae en achiel kuom lum ma bende imiyo dhok. Wadwa ni wadhi wanene pia kata kiero ogada ma bende mano be en chiemo ma be ikiko negi mondo dhok oyud chak maber. Masama idwa nyietho kata ka idwa nyiedho dhiang' tiyudo chak. Ara wadhi wane kuma ogada nitie. Barani ba. Daher ng'eyo ni ogada ni ipidhe kinde marom nade to kopogore gi kit pith mar ogada donge iko ne lo spacing bedo nang'o? En ikete chwoe machiegni nyaka tundo space bedo gimoro ka fut 2 space bedo ka fut 2 chake chwo moro nyaka tum. Koro kobiro chiek to giruwe keno koro giruwore ni. Koro kibiri bete to ka dong'a fut 2 no. Iwacho gani ogada nigi kidienje mopogore. Yes. Kari ka in gi kidienje adit to mane mineno ka dhok ohero ahinya. Ka an gi kidienje 3 man go ka. Koro moro nitie kane pak chong mantie no pak chong kia no achina ono lumo ne pak chong Lori malo ne pak chong. Yes. Kae ma kawaida machon bende ne kacha en nyachon. Beni gine ne diere ka. Koro nitie machielo bende machonge dongo machalo tiang' cha. Nyinge ok wang'eyo. Koro chonge dongo to bende gi malo. Koro kan gi type 3 mag ogada.
To mane maki miyo dhok tineno ka dhok ohero kabisa. Magihero ahinya moro machonge dongo machalo tiang' cha. Machonge chalo tiang'. Gihero sana. Kuka namba 2 en ma gihero mar pak chong ni. Kuka ma kawaida manya chon cha. Be nitie. Ma kawaida manya chon to gihero ahinya. Sani gidwa hero ma chonge dongo chalo tiang' no. To gi pak chong. Kisepidhe to kao kinde marom nade? Dweche 2 3. Ka koth pi obet dweche 2 rom. Ok adwaro pi mang'eny. Adhi uru mbele. Koro kwa seketo gi ka? Koro wamoko masin. Koro masin rego gi. Koro ang'o matimore bang'e ka oseregi kama? Koro koseregi kama, ma iluongo ni silage. Ma silage bila ma ilos goduma. Koro kiselose kama, koro ikawo ma tiruwogo chiemo ni. Kiseruwogo chiemo ni maber, koro wakawo wadhi wamiyo dhok chiemo kucho. Manyiso ni waruwe gi ka koso nitie kumiruwe? Ma to seru. Koro mane wakawe to wadhi miyo dhok, dhok ochamo. Wadhi miyo dhok. Wadhi miyo dhok chiemo. Yes. Koro wayawo dhod dhok. Koro kama wadonje ni, ka koro wan ni od dhok. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo. Adwa ni wakaw dakika moko machuok, wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. To ka waduogo, wadwa ng'eyo gin midhiero mage ma japur osekale. Tang'o ma en owuon otemo timo kama ka midhiero gi odog piny. To chiro chalo nade? Chak usore? Koso? Kit chiemo ber thage koso gin gik mantie? Magi te wadwa ng'eyo e kidieny mar 2. Kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Ya solo. Kawa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Yawa, nyiti ni makane simbi. Maxim mapiyo piyo. Ikiwach ni laktar gimora mora. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.
Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo. Kama antiere ni koro japur oketo thenge mana nikech inenogi ka gitugo giyudo nafas gi gin giwegi. To nitie kaka opang kae. Wan gi kuma ka osenyuolgi iketogi ma kachacha adhi siemonu. Kachacha gibede dweche 3. Kaeto ilorogi piny. Gibedo kae kinde moro matin kendo ichako iterogi e ot machielo. Daher ng'eyo ni en ang'o mano mijing'o mineno ni ber mondo idonje pith mar dhok. Gimano challenge e wach mar dhok ne ajapur tiang'. Nahero puro tiang' kabisa kendo puro tiang' tan mang'eny dhi soni. Kae ne wakawo loan moro koro wadhi puro go tiang' ka kabisa gi babwa. Kae to tiang' no nochiek kabisa. Joso ne ok obeto tiang' no. Ma tiang' notwo e puodho te. Ma lupwa ni ne lup makoro bedo oxon. Koro gino nogolo chunya niang'. Omiyo kuna dwa donjo weche mag pur mag dho chak. Erokamano, isebedo kipidho dher chak e kinde marom nade? 207 nyaka sani. Katimo ga mana tijni ka niang' osegoya piny koro nawe wach tiang' koro an ne dhogi. Kodhi mar dhiang' mani chako godo ni golo kure kata noyani kanyo? Namo Githunguri. Ya, Githunguri, Kikuyu kocha. Nima bende isebedo kipidho dhok ainagi? Yes. Ber mage ma in iwuon kaka japur iseneno kata iseyudo e kindegi? Dhogi kipurogi giber. Kiritogi maber, imiyogi chiemo maber, iluwo line maler to gin ber. Yes, ginyalo konyi maber maloyo kata weche mag tiang'go. Yes. Daher ng'eyo ni to imiyogi chiemo didi odiochieng'? Dhoge na gichiemo diriyo kende. Diriyo gichiemo saa 12 okinyi kosenyiedhgi to gichiemo. Kendo gichako gichiemo saa 12 odhiambo kendo kochako nyiedhgi. Ya, wanyiedho didek. Yes, saa 6 gi saa 2 otieno to gi saa 10 otieno. Yes. Gin ang'o ma in iwuon kaka japith itemo timo mondo kochopo sani mar nyiedho dhok kata yudo chak ma ochiko yo kata litas maber? Mokwongo dhogi kidwa ni mondo iritgi maber yud chak mondo gikonyi, chuno ni kama gintie nyaka bed maler. Kama dhogi nitie nyaka bed maler, ok gidwar uchafu. Dwaro bedo kama ler, kaeto pi ineno kaka gine mar pi chalo. Kanyo pi betie, chumbi bedo, to gi chiembgi bedo. Koro chiembgi no to iruwe. Gada, lum, dairy meal, iruwe, koro dhok chamo. Dhogo nyaka kel chak mang'eny. Erokamano. Iwachoga ni samoro be kidwaro ni dhiang' omi chak maber, pi be nyaka iketnegi machiegni. Yes, mae pino. Yes. Lita inya wacho ni odiochieng' ka beto dhiang' achiel nyalo bedo ni modho litas adi mag pi? Litas to kenyal ng'eyo nikech ne gini ok nyal ng'eyo litas, lakini dwa ni dhiang' omodh pi moromo. Kata litas kata manyalo dhi kata litas 50 kata litas 70. Nikech pi mang'eny no e chak. Yes, koro kochiemo maber nyaka omodh pi mang'eny. Ya, chumbi bo nang'o omodho pi mang'eny. Ang'o miyo ni neno ni ber mondo iger ot aina ni structure mar ot ma dhok nitiere? Ang'o miyo neno ni ber mondo mae structure mibedgo kari kari? Ma nadhi asomo Githunguri. Sama nadhi nyiewo dhiang' Githunguri mosiepna cha koro wadhi nyiewo go dhiang' kocha. Koro ang'iyo kaka ne giloso. Koro mana ang'iyo kaka gigero structure ni. Daher ng'eyo ni ka nichako nyisowa ni safari mokwongo nichako gi dhiang' achiel. Chakre 2007 nyaka sani. Gi kinde ma koro walose ni, daher ng'eyo ni nyaka sani in gi dhok adi? Nyaka gi sani an gi dhok 32. Yes, an gi dhok 32 nenogi. Yes, gisa achiel cha monyuolo gi makoro gi kama. Erokamano ahinya. Koro wach ni gokinyi kinyietho lita mang'eny miseyudo e dhok ma in godi, mane mami chak mang'eny to golo litas adi? Moingo dhogi te en dheni. Neno dheni? Yes, ma iluongo ni kadogo. Yes, en molid ka gi sani. Tie special treatment mimiye koso? Gin gi jo veterinary magi ma monitor gi lakini treatment gi iko sawa. Vaccination kata sindan ma onego bed ni iwachoga ni nitie kinde ma nitie sindan michuo dhiang'. Vaccination margi itimo nang'o? Nitie ja veterinary ka matimo nega chanjo, iluongo ni chanjo ya, ma chanjo gi. Nitie moro michuo chanjo bang' higa, nitie moro ma dweche 6,
aseneno mana diriyono magichanjoga higa kata dweche auchiel. Structure neno ka iketo ng'at ka ng'ato kata dhiang' ka dhiang' nigi kare mar nindo. Ang'o miyo iketo negi mattress? Nitie mapek ahinya koro en dwaro nindie mattress. Koro mattress nitie pedho negi kuonde moro ka moro gi room ne. Yes, dhiang' nindo kanyo gi room ne. Koro kanyo kar nindo kaka magi ywe ka rest ka gi ywe to ka kamichieme. Pi modho kanyo, chumbi be ginang'o to gichiemo. Pero kamano. Akia ka nitiere arita ma in iwuon kaka japith imiyo wach ni dhiang' ka nie were. Gin kit arita mage ma in iwuon imiyo dhiang' ka nie were? Kaka dhiang' kochiegni nyuol, kaka ma ochiegni nyuol. En odong' gi gimo dis mathin tigole ka. En koro kobed ka. Igole dok kocha koro kosenyuole kochako duogo. Kucho koro ing'eni ok gituomre. Koro kati ing'eni gituomre. Koro kacha kodhir koro en kama gi space maber ma onyuolie. Ochamo chiemo koro miye ngufu. Mar konyuol to en gi ngufu. Breeds mage ma yudore kari kae? Ka an gi breeds 3 ka. An gi moro ni Fresian, an gi moro ni Asa, an gi moro ni Gansi. Koro mago dho kisungu lakini gin types 3. To gin types 3 nyaka bede ni nitie kodhi achiel magolo chak. Omiyo na wuoye kadogo ni. Kadogo ni medo ni Fresian. En ogolo chak ing'edhi didek. En ogolo 28 liters per day. Amano. So mami chak matin mogik. Yes. Breed mane to golo liters adi? Iluongo ni Gansi en ka. Iluongo ni Gansi. Koro en to miya lita 17. Kamano. Gin arita mage ma in iwuon itimo kari kae mondo kae obed maler. Nikech aneno ka ok en kama rach. Otuo. Ok en kama madang' awach ni olil. Kae iluoko to ywe maler to pi ridore kadhi. Noroge kodhi kama. Koro kata koth ochwe to pi mol kadhi. Nenga masamoro gombo chako kit pith ainani. Gin ang'o ma sie nyako bed go e pache kata nyako ng'i kapok bedo kara gi paro mar chako pidho dhok? Nyako kungo bed ng'ama ohero dhok. Challenge ma dhok ni go nyaka bed ng'ama ohero dhiang'. Kok ihero dhiang' to ok inyal timo gini. Nikech samoro kamoro onindo piny okwamo tamore chung' ihoye ma nyako chung' malo, imiye chiemo dwaro koywak iwinje to oywak odwaro ang'o. Mi bembresa yemine ka ochiemo maber. Koro kisebedo ng'ama ohero dhiang' inyalo chako tijni. Erokamano. To sie ne ng'at madwa chako. Yes. Nikech iwacho ga ni dher mag chak gi bechgi ni ga malo. Wach ni kichako gi nyaroya ma beche tin nya bedo pesa die. Kibire fam na ka to ok anyal mi matin, ami ma already seromo kodhi. Idwano mi ma sai bed gi mose mi kodhi. Kech ka mi moko mi kodhi man to onge ka idhi konyeri. Ami mose bedo sabd chuth. En gimoro 180 to 200,000. Anyalo wini gi 200 kata 180. Mane iyudo go karaka. Daher ng'eni jomoko kia gima chumbi niting'ono timo ne dhok. Inyalo lerowa ni ang'o miyo chumbi ber nego bed ni tigo? Chumbi ni ema miyo gi ngufu. Kech magi seche te gin zero grazing. Ok giwuok oko gidak e ot. Koro chumbi ka ginang'o to miyo joints magi bedo man gi ngufu motegno. Ka chak bende obedo gi chak ma strong maber. Chak bo medo dend dhiang'. Dho dhiang' bo kelo bedo mamit. Koro ang'o matimore kae? Ka kar nyiroye, koro wan gi kar nyiroye ka tieng' diriyo. Mokwongo kony monyuol, wakelo wasoye e unit ka, e box gi. Nyalo neno kaka ma. Koro ibiro iketo gi e ka. Magi ma day 1. Day 1. Koro kosonyuol tieko ka, dweche 3. Ka en na ka. Koro kosetieko dweche 3, tilore ka. Iloro gi ka. Koro gibaka. Koro mae kama gininde. Nyiroye nindo ka. Kacha magi modhe pi. Kacha magi chieme. Mane gi 1 week. 1 week. Ma joma chiel na pod imiyo chak.
Koro chak imiye nyaka dweche adek. Koro koselor ka to ok miye chak. Chak imiye ken malo ka. Kosetieko dweche adek tilore piny ka, koro ok miye chak. Koro chak chiemo gi jowadgi. Koro en be imiye chak okinyi, lunch godhiambo. Imiye chak diriyo. Imiye gokinyi to godiochieng', gin godhiambo, kinyi godhiambo kende ya. Koro idwa nomiye kaka pod protein, timiye lita 2. Kendo godhiambo lita 2, odiochieng' achiel onego madh lita 4. Koro biro dhi kokawo gimojumbe mar 2 3, koro lita 5 6. Imeda kamano ya. Koro imiye chak lilo koso pi be iolo? Chak lilo ma pod ok mi pi. Ma chak lilo. Nyako chop dweche 3 koko chako modho pi. Nyakora Mogi Ajwang' kama koro achung'eni. Kae dhok mantie kae gin ma osechopo dweche 6 kadhi mbele, dweche 6 7 8. Gibedo kae nyaka koro giyud kodhi. Donge? Kamano. Koro wadwa ni gikindeni wadhi wane kaka inyiedho dhiang'. Wadwa yudo ni to chak miwacho ni 20 lita 28 ka. Be wanya yudogi? Magi te wadwa dhi kuma koro wadhi nyiedho dhiang'. To kwa nyiedho iwacho ga ni dhiang' be samoro imiye iketo ne kata radio. Kowinjo thum to yueyo to miyi chak. Wadhi uru mondo ane. Koro chiro chal nade? Chiro mar chak? Market? Chiro chendo nikech samoro iyudo ka obedo mang'eny modhingo kuond mwatere. Koro ng'icho ni istrago kabisa mondo ius chak. Samoro moko duogo. Yes, moko duogo ma ok iuso. Yes, samoro ng'eny moyo kuond mwatere. Ere kaka inyalo fwenyo ni dhiang' ok ni maber? Nikech iwachoga ni kaka japith nyaka ing'e mwandu ma in godo. Yes. Gin dalili aina mage minyalo fwenyo ka dhiang' ok ni maber? Dalili minyalo fwenyo kaka ma chak kogolo piny ne litas 28. Mano nyiso ni ok en maber. Yes, ko iluongo veterinary biro cheke mondo ng'i ane. Koro kineno ka samoro dende ojuol ok ochiem maber, mano nyiso ni ok en maber. Ya, koro daktari biro cheke ni to problem ni kanyo. To sama dhiang' tuo, nitie kumiketo ne thenge koso beda e ode kata room neno korito vet mondo bi? Wagolo watero tung' kocha cha. Nitie kama oket ma ithiedho gie. Kiseno ken kiseti golo kech nya bedo gi tuo manyalo gamo ne jowadgi. Koro igolo kite yore. Ne ng'at ma samoro deher ni mondo chak kit pith aina ni. Akia kaka rika in gi ndalo ma inyalo keto tenge ma itiego go jomoko. Ng'ato kobiro nyalo ng'isi kaka gini chala nyalo puonje kaka ochak. Asepuonjo biji mang'eny mondo chaka kaka ma. Yes, nitie joma dhi mbele kaka nopuonjogi. Kodhi maber igolo kanye? Nadhi amanyo mana rwath gi dhonguri makelo. Weche weche mag AI mimiyo dhogi mpira gi. Nigi challenges ma samoro ng'ato wuondi to miyi kodhi ma ok osekethore. Koro dhiang' ok omako kodhi. Samoro miyi kodhi wuondi ni nyako to kare mana wuoyi. Ti pesa to kawo kuwi mang'eny. Koro nocho nadhi anyiewo rwath gi dhonguri. Nakora savo go dhogagi. Koro kata nyuolo nyako kawo gero kono nyuolo wuoyi. Koro ne jal ma samoro deher manyi kata tudre kodi bang' chenro mag chieng' ma kawuono. Ere kaka inyalo yudi? Nyalo mi namba na ma ginyalo goche 0728 746 933. Nyalo nuoyo 0728 746 933. Watem Nyakora Mogi Ajwang'. Kawuono ne antie kaunti ma Migori, odiochieng' ma kawuono wanyisou kaka inyiedho dhiang' e alwori. Kawuono anyiedho dhiang'. Koro in kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi namba mar SMS ma en 23600. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luongana Lori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.